Wach mar tuta biro rumo karang'o mar mondo mi tusha odonji? Kaluwore kod penjo ma bende Wilberforce openjo okinyi ma kawuono kotudore kod bech mogo kaachiel kod jatend piny William Ruto ponono osechako campaigns mage. Erokamano Joyce, an abiro duoko kwanza amose, amoso Wilberforce, awinjo kowacho nonenowa Anniversary Towers. Mano gima ber kabisa nikech nyiso ni Ramogi TV ineno kuonde mopogore opogore kata offices mag IEBC ki kuonde mopogore opogore. Akia neno be, akia neno kaja IEBC. Lakini gima ang'eyo ni nenore ni Wilberforce ja Migori ka kaka koko wuoyo nikech jo Migori neno puro niang' mang'eny ma wigi owil gi bando. To noneno kata Gladys Wanga nogolo milion 10 mano nyiso jopiny ni keluru bando te kik us bando e yo mayot us ne jomoko nono but wan be wadwa keto waket put kama wabo kete bando mondo wang'i kaka wanyalo keto food reserve. Koro nyiso ni sani koka ji ritho sama ji ritho ni omiwa miwa thuolo mbele ka mogo no dhi dok 50 kaka ne Ruto owache no. Tuta ada rekebisha ada loso ne kanyo ing'e ni tuta no to wada wache sani nikech ing'e ni ing'e ni iwacho ga ni gima iwacho gi dhogi iketi ga e ratil mbele ka koro higni 5 orumo. Koro Ruto pod nigi higni 5 koro biro chopo kamoro ma wabo we tuta wawacho ni tulisema na tumefanya. Koro kik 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 koro sani koko wan e financial circle mokwongo koro tuta no ing'e ni nyaka waket mpango plan plan ka wa implement gi. Koro ka gosetiek gi koro wawacho ni tume kata tulishafanya. Koro giritere chieng' ma gibiro timonwa nonro mbele kae higni 5 koro gi replace tuta cha. Koro winjo ko ok wabi wacho tuta no wabi wacho tume. Koro mano kik miye wasiwasi. Ing'e ni ji mang'eny dwaro ni giwacho gimoro kawuono to kiny itime. Gi Ruto pod nigi time mancha jopiny omiye thuolo, jopiny pod dwaro ni omiye thuolo, jomiye miya thuolo tim gik mowacho go te ibro none kaluwore gi gik mowacho gi gik motimo. Mogik ni Ruto timo campaign. Ruto en hustler. Ruto ok en nyathi blue band. Ruto no ne uso tong' gi bando kucho. Ruto en ng'ama oaso. To en o campaign e platform mar hustler. Koro sama owuotho gi hustler, en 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 achiel kuom jo hustler. Koro seche modhi moso jopiny wuo kodgi, onyisogi plan ma en go gi gik modwa timo. Ere wachne. Ruto opogore gi jo dynasty moko mane bedo ofis, gibedo e state house madho chai. En nyaka owuoth ga piny. Ruto ok nyal nindo. Onindo nade to ji njo miyo ji promise to nitie gik mosign gi ji mang'eny. Koro nyaka wuotho mondo owuo gi jopiny onyisgi mae plan. Ing'e ni jopiny dwaro ni mondo onyisgi, gidwaro ni mondo gi feel ni mae government, mae ng'ama ne wayiero, en kodwa, nitie gimo plan ma en. Ing'e ni nyaka o move kodgi. Miwacho ga ni kidwa dhi mabor, kidwa dhi matek ahinya dhi kendi, lakini kidwa dhi mabor, wuoth gi jopiny. Koro Ruto dwa dhi mabor, mano miyo nyaka owuoth gi jopiny. Odwa we legacy. To legacy no, aneno ka mbele kae kata Wilberforce gini dhi ywak kabisa nikech jopiny dhi mor gi Ruto ma akia ni kura matwe